temo yudo jogo miyudo ng'ama bedo jafwambo imiye gimoro tij fwambo bende nitie karka isome mbalariany isome kuonde mopogore opogore nyakwara muge jwang' wantiere karka bilisera dhiambo ang' luno weche mamoko ang'eni pod ogweng' weche kaunti ma Kisumu mondo oyuda ni jopuonjre motimo maber gi e skunde mage to moko bende nitiere gwenge mage mago ma Kaluo kaka osewinjo Mabei gi Kisumu au wadhi kendo kamachielo du bore Nairobi karkae kama oyudo kanyo ni Michael Warutere ma en japuonjre mar skund primar mar Yara Springs Academy ma yudore kaunti ma Nairobi karkae babene makoro yombo mano e penj mar KCPE ma higa ni gi max maromo 428. Warutere onyiso mor mare ka bende oluwo ni ne ok ong'eyo ni onyalo bedo jaloch kata kamano kata bed ni nen gi geno mar timo maber e penj masani. Ang'eni watudre kanyo koda wach makamagi ma bende kane oluwo kanyo ni tich matek gi sir ma oyudo kowuok kuom jopuonj kaachiel koda ka jonyuol mage osekonye kendo koro oyudo loch machalo kamano. Sifros Okinda nitiere oko kanyo kendo nitiere sikulno mano mar Yara Springs kendo koro sano dani mondo mi watudre koda achiel kachiel mondo mi okonwa ni chal mar wach en mano wano pichni mantiere kar kanyo. Sifros Okinda machiegni e chenro mar migago miwane chal mar wach nyaka sani ni nyasi dhi nade. Ero kama na Cleophas mana kaka nena alwora mara en mor mogundho makata mondo mi aket jogi mos ok en gima yot kaluwore ni skul mar Yara Springs manitiere boma ma Nairobi e skul mabende koro nitie koda japuonjre motimo maber e penj mar klas 8 mabende yudo max 428. Abiro kawo thuolo ni mar mondo mi awuo kod japuonjre mabende oyudo maber mondo mi onyiswa ni to owinjo nade. Hi, Michael. Hi. How's the feeling being the top student? I feel ecstatic. I feel happy. Like I'm very happy for what God has done for me, and I truly thank Him. Not only God though, I also thank my parents and my teachers for taking me to these heights. Yeah. Were you prepared to be the top student? Not at all. I was hoping for 400 marks, but I decided to surprise myself. Yeah. Thank you. And then what inspired you? What inspired me? I felt like that sense of believing in yourself pushed me to what I've done now. Yeah. What next after KCPE? What next? I would like to go to Mango High. Then later on, I'd like to be a software engineer. Yeah. What would you like to tell fellow students, those who also start for the same examinations as you? Don't lose hope because you can still succeed in whichever way possible. Your talents, you can also succeed in secondary school. You can do anything you're able to do. As long as you're self-determined and disciplined, you can do anything you dream of. Yeah. Thank you so much. Kileo mana kamana dena wogi mo kuom jopuonje mabende en achiel kuom japuonj manotelo ne school mar class mar Michael mano class teacher mar mondo mi olerno ni to en chenro mage manoketo japuonj machiegni. Erokamano ahinya. Iwinjo nade ka nyathi mipuonjo otimo maber e penj? Amor kabisa kendo agone Nyasaye erokamano kuom gimotimo na odiochieng' ma kawuono. Yeah. Ang'o mano timo mopogore mar neno ni uyudo duoko machal kama? En mana tich matek, lemo to gi motivate nyithindo mondo gimiwa the best of their ability. Ere pogruok minyawacho ni Michael ne nitiego gi nyithindo mamoko? Michael kako osewachonwa no ne en self-driven. Nen gi intrinsic motivation, nen nyathi mok inyal dhiro, nen gi luor mang'eny kendo already winners gi jaloch a congratulate gi ne jomoko yudo duoko kaka ne gidwaro. It is not the end of the road, pod nitiere penj mabiro mbele kanyo gitem mana tiyo matek. Ero kama na inya bende adoni mondo awuo koda japuonj mar Michael mabende en japuonj mar kwano ma en achiel kuom subjects mabende Michael otimo maber machiegni japuonj. Ero kamano. Ere kaka isetayo class mabende koro ineno ka penj gino mipuonjo kata kwano en achiel kuom penj go mabende timo maber. An apuonjo Michael, an iluonga ni Austin, apuonjo Michael mathematics and ICT. Michael en a very disciplined person kendo en hardworking. Eriara ka jopuonj o dedicate themselves gichiwore mar puonjo nyithindo kendo gitiyo nyaka e samokalo extra time mondo gine ni nyithindo oyudo marks maber. Syllabus be watieke sama chon mamiyo wa thuolo mar timo revision mang'eny. Mano oketo wa mbele momiyo Nyasaye okonyowa wagolo nyathi mokwongo e Kenya. Bende ne in gi geno ni Michael kata chieko jopuonjre magi ne nyalo bedo na achiel e Kenya ka? Ne wan gi geno
kaluwore gi jopuonj mane sikunde ni gin jopuonj mobedo trend kabisa, thoth gi nigi masters gi degrees, ne wan gi geno ni wanyalo yudo kata 440 gi wiye kata 30 gi wiye, to ko obedo nwa mana 428 mabe wagone Nyasaye erokamano. Cleophas, sani kata mona mondo miya wuoto nenda mana kagima temo gayo jogi mabende sani nigi mor kendo sani lai mar nyamburko osepangore ka giduogo mondo mi giba e kor boma mar nyiso kaka gitimo maber, ma bende biro bedo historia kalore ni en penj mar KCPE mitimo mogik manyiso ni Michael en achiel kuom jogo mabende biro dong' e historia kaka jogo mabende koro notelo e penj ma otim mogik e higani. Ka kamano pod wamedo wuotho e boma ka wang'iyo mogo kuom skunde kaachiel koda jopuonjre motimo maber e penj mar klas 8. Aduogo kuom studio. Simfrosa kenda erokamano ahinya. Nyasi ondisi kendo imed wuotho ikonwa ni ang'o matimore e gwenge mopogore opogore e boma ma Nairobi karka ka wamedo mana luwo jogo mawito duoko mawuok e sikunde mopogore opogore e penyno mar KCPE.